Nyako poko kendi. Koro kawuono wantiere gi wasebedo kwa wawuoyo mang'eny, comments bende biro, ujiwo wach. To koro kawuono wantiere gi rwath mar seme. Iluongo ni Nico Kelo. Wacho ni kono bende nyako bed gi Nyar Siaya. The land of top engineers, doctors, and plenty of mangoes. Wow. AKA Akumu. Well. Koro koni bende kawuono penjo mose penje comments kanyo ng'eny to nitiere achiel ma obodwa ni mondo okete wach. Omed paro mare. Karibu. Erokamano Nyasiaya, land of mangoes. No. Land of strong women. Top doctors, engineers, and plenty of mangoes. Isewacho koro kachaka nuo. Mano pek, an bende mama na Nyasiaya. Oh. Koro miyo siako ni weche pekie. Anyway, doko erokamano. Nyako poko kendi achope shoni. Koro joma dwa neno wakawuone shoni. Koro nitie penjo mane I believe mamano ne wuoye mano penjo. Nito for how long should I chase a girl? Nyako ndega ser for how long kapoko yie. So until what point should I give up? Mondo move on to nyako achaka manya nyako machielo. To koro nikech an okan ng'ama dichuo. An ok aser gande. Koro awacho ni we mondo rwath mar seme. Mosesero. Mo bedo successful. Poko riembe for as far as we know. We mondo biomede pache e penjono. Erokamano Selin. Adier ke mantiere onge time frame mar manyo nyako. Sami wuok ni manyo nyako ing'e gimidwaro. To king'e gimidwaro to wazungu wacho ni you work for it. Koro kiwacho ni nyako yadwa chase makoromo 3 months kotamre tawe. Kara okiketo pachi gino. Gimidwaro idwaro. Okin ng'ama serious. Mar ariyo nyako belore ni ichase nyako nadi. Sami dwaro nyako misero. Isero nadi. Ai mar adek nyako misero ni en ng'a. Tidware for what? Tidware for what? I think Omed man, tidware for what? Koro mago gik ma kiseduoko penjogo te king'iri mos ng'eni bet kamoro e kona e odi igo tik adware nikech ma adwaro nyako ma kama. Ibed gi checklist mari. Checklist mari me tick mos tick the boxes mos to ibro ng'eni nyako ma adwaro en ma. Tano kasaline nyako ma adwaro. Now awuok adwa dhi manye. No matter how long it takes, abro yude. To koko yudre bende sawa to kain wuod min gi mose wuok piny ni dwaro nyako. Wanda nyisi gimoro matimre kain wuod min gi mai ng'iyo acho ni Nyasiani to kawuono mai madwa thogo liwe liwalo. I tell you a man will chase my odi. Koro onge time frame moro matangi wacho ni my time. Sama yudo nyako mo samoro en nyako modich. Time mo yudo en time matin. Maybe en ng'ama travel ang'o. Koro you can only meet her sama entiere. Choni biro bedo patient. Koro onego bed ni ilan ni ng'ama isero ni en ng'ama you need to learn that person. Understand them. Yeah, learning ok nyal lane mna mapiyo but inyalo understand from the word muromo ni maego. I understand she's a career lady and ngamodich and kama samoro romo moko ngono biro nyisi gima she likes and what she doesn't like. Koro en upon you as a man mondo mi koro iti gi wi ni tiga tira wich mari mondo ing'e ni to Nyasi adwaro ang'o mondo mi ayudi kech king'iyo wacho ni nyako ni ber ka wuothe dala wa kata kapo ni nyiso this Nyasi mama manacha ni abiro gi nyako moro kaendi ubendo konya neno to in gadieri gima tero ne mienwa ni gini meno ok dhi tamre maber. Koro ibedo ng'ama neno mos. Kise gimi neno no endo kiseyude to wacho ni mae gima dwaro to moloyo lam Nyasaye. Ke Nyasaye bende biro miyi gima ber mana kaka in iwuon imtimre nani emikwaye. Omiyo joma chuo masani aneno tinde ji sero e Facebook, ji sero e Instagram, nyako mori follow ga e TikTok kaendi ober ni kabisa
ioro love icons ma kaka itimri onge manya ko gima post ni se like to se hero tango mano. Maybe it works these days to some extent, lakini nyako hero ngama face you know. Ladies love being chased. Very true. Ladies love being treated like they are, you know, we are special and you must find us, you know. To you imakunti malur sani no TikTok biro ni koro kanyo modire love koro no kiposi to se diro love kanyo mano kiser make contact gi nyara ngato imanye wuo kode los kode very important. This one on one, you know, face to face no mio reading mari kode bedo very factual. To ingeni TikTok aja samoro asego makeup na moro kure kabire TikTok poke yo dagi kienyeji na moro kaka no chunga kaka no chio. So esero kaka ni penjo really onge time definite, lakini kidwa kendo tingiyo age mari, tingiyo sa, tingiyo your plans in future, tingiyo ni to daka uthuolo marom nade kapok asettle ke jiwiketo gani at 35 maybe adwa settle, maybe at 12 at 30 koro lure gi time frame mimiri. Omiyo kachune kaka no penje comments ni to nyaki sero for how long? Nyaki sero nyake yodi. Nyaki sero nyake yodi kendo onge ringo. Nyaki sero nyake yodi. Nikech that is the time frame. That's the time frame. Ango muni yudo nyako, kidoro nyako. Ango muni yudo nyako. Anu wuda dhiambo. Nyalo na tama yudo kaka dhano nyagi nyalo tamo, lakini ifot maketo kata nyako no bro wacho ni bwana nitie ngato no manyaga nyako no tingo obeche moko dhi kuyo ni yawa ngato no manya. I think that guy was the deal. Okamanti we oktak will koro the kind of chase me put bende let the kind of chase me put bende obeda chase moro mais memorable and valuable to the lady makarapo ni opass really wedi kagi moko pass rega. It is memorable. So memories will one day tell her ni somebody pursued me with the purpose. Omiyo joma chuo anapura challenge na joma chuo. Okay, not the girls. The girls are okay. Gin nyaka manyigi. To joma chuo nyaka gisungre bende matin. Ato donge nyako gisungre donge. Nyako nyaka sungre. Nyako nikech gimi dwaro no nyako beda hard to get. Ok nyalo bedo ni gimi is available. Mano karo onge value. Osungre matin, otamre matin, obede modich matin. Ingeni nyaka onyise ni it's not my time. Samo bubu nyisi deliberately ni ngeni I have somebody. So what? Can you somebody? Like nipo kendi. As long as nipo ko nyako poko kendi. As long as nyako poko kendi. Pod unavailable. Makati mnagi somebody no. Kata mama wacho ni only what God has put together. No man lay aside. As long as poko kawi in single. To gingamo se didala uka chanya asiaya. Mojo podi road mama ni. Mo fulrenia anan ni mama anan ngane to gimokela kama duong en nyari mangane kiye to winjo wach na monde mia godo musebedo serious to yo okodhaunga mana mane let's meet for coffee at the Java. Let's meet for coffee. Let's see how it goes. Let's just see how it goes. Yeah, let it take its own course. To inte drive acha mtokani mlori kende how and you're supposed to be the leader. As a man take charge. Yes. Ineno. And then gimoro bende maparo ni nyaki kone lady ni mtokani nyaki full rim leri ni mtokani it is taking off to I don't know dhika kama dong. Yeah. Koro for a lady to ask for that oken sunga oken chando wuoi. No, oken chando wuoi. Wuoi samidhir nyako. The kind ngat mantiere gi information. Kanya ko penje ni now Edwara. Well, what do you have in mind for us? Okuni kure kasa nikore wangicha kumuch pap ka funda madhe chak. Beda pinji bedo collected tinyeso nyako ni jaber. Komondi amanyi nikech ananeno ka ekindwa kodi wa connect. Egik mangeny. Mokwongo wa connect nikech you are the kind of woman maparo ni I've always wanted to be around me. Ibo yiso nyako weche ma kapo ni nyako winjo tek mondo chak wacho ni bana wene komondi. You know this thing nitiere kaka iwache.
kesi nyako ni you are the kind of lady I think na dwaro tibesa midhire berde man ma onyalo dwaro cha ok ni bi chupo chupa kanyo kitengri ma kaka nyalo konyi onge to ndikunya ukonwa ni take me as I am emu weronwa take me as I am